adhi make sure ni ma jogi dwaro giyudo. Sasa udhi karango? Odhi Friday. Udhi Friday. Yeah. Friday ni kawuono Tuesday. Kono Tuesday. Yeah. Kono kiny. Yeah. Kiny, yes, kiny. Saa bich e wangi. Gona simu. Sasa monda make sure ni pledge maketo kani oyudo. Otherwise okwe uru an kodwe achiel adwa ringa denti jok moko metoko kadwa dhi tikrago. Donge? Okwe osemeji. Bere moching, bere motegno. Semeji bere matek. Kibel gi waswas kikbuogi. Kanga to buogi tingene antie. Sasa okwe beru gi kwe. Oriti uru joka kamano mheshimiwa. Kamano. To pero wambe waneno mheshimiwa obiro mano ber. Owacho ni koro godo no wach gari gi wach sanduku. Dungo moneno. Mano gima na thago wiwa. Koro pesa mon godo no. Akwayo ni wadhiuru e ot wakwan gi waneka kwa dhi settle bills gidonge. Hospital gi loans moko mane maremo godo. Pero kamano. Buda bala, we are wearing one on door. Take a motor, no door. Koro kaka sanyo ne